counties wa onego ng'e ni pending bills wa ok nyal bedo paid gi on source revenue. On source revenue wa be ok nyal bedo spent at source. Tiende ni nyaka gikwong gidhie gimiluongo the main fund, the fund maduong' koka gibiro bedo brought back into shareable, national shareable, equitable shareable revenue. Koro nyiso niya, kata gi reduce the amount, yes, and formula, emomiyo Senate, emomiyo mostly a challenge ga parliament, members ma parliament. Problems tetete mwadhi through gi, gin lack of adequate legislation e parliament. Ok ni waonge gi chike, but nitiere pand chike moko mowinjo bedni bed amended, regulations moko bedo made, nikech gite gi depend on gimiluongo ni Public Finance Management Act. Public Finance Management Act oko specify a particular account. De bedni the act nyalo wacho ni revenue account should be this. Mobeda public domain. Ok mor ase serve kaka member mar county assembly. Gimi winjo machime wacho no. Biro gik samoro a member mar county assembly dwaro gimiluongo na accountability to a particular department. Gibiro tamore, gibiro wacho ni they are not having privilege to that. Then gikao gini, giketo minister ma finance mar county, is having gimiluongo ni domain entitlement to that particular process mar revenue. Koro kata en gi 40 accounts to en mung'eyo. Chal gi ndalo mane itimo manual. Sama ne itimo manual, ne ng'ato nyalo kawo receipt. Giwinjore kama gibed in wami riside 40. Riside 40 go eko kelwa riside 20. Manyiso riside 20 kuma ang'o end up to. Ng'ato gero grofa ne kamoro to ji to pok ochul. Adwa wacho gima Senator Muoko wacho inside the Senate committee. Ni kata ne governors wate. Generally, nitie rule mar yudo gowi mari kopo ni sirikal nigi gowi. Nitiere amendment ma members mag parliament onego tim. And wabunge wa mag luo onego try stem kata ka giwinjo kata all members of parliament. Owinjo amend gimiluongo ni Mandamus Act. Act manyiso ni kasama an gi gopi kasa an gi gop sirikal, to ing'eni sirikal, ing'eni dhano wawegi ka an gi gopi tanyalo donjo ni e court to kako buro loi, tanyalo ng'iyo mwandu ni maingo taketo takao e gimiluongo ni attachment. To e sirikal onge kaka nyalo attach. Sani en nitiere rule mano yie mondo jogowi o attach gir sirikal. Makineno kata ambulance mar sirikal e ndara, timake to bas iwacho ni dhi auction. Ting'eni mano sani ok inyal time, momiyo adwa challenge members mag parliament ni gidhi gi amend gimiluongo ni Mandamus Act mondo mi order of Mandamus obed ni kogol ne sirikal, ng'at ma jatich sirikal ma ok ochulo gowi, wach kaka Homa Bay County, ka wantiere gi jo contractors ma pok ochul, to ginyalo dhi e court to gidwaro order miluongo ni order mar Mandamus machuno jatich sirikal mondo chule pesa ne ma spending. To kopo ni ok ochule to nyalo manyo gari nyaka gach governor, gari mondik ni GVN no, governor 43 no, inyalo chunge ndare liwe kochung ni tiketo ne gimoro timako gach governor to basi chulo gogopi kotamri. To nikech wabunge oyie lupolo tamruok mondo mi ok wanyal bandho sirikal yo makare, koro giwe wadongi gimoro achiel makatieko ka e chik mano koro wacho ni kichike wadongi gimiluongo ni garnishment. Garnishment akia kaka iwache gi dholuo, but garnishment ni en order midhi yudo e court mondo koro ochun sirikal kabisa. Mano kore order mogik mokalo Mandamus. To en ok inyal yude mayot nikech bi wacho niya en oyie ni kopo ni sirikal